Kadhi mago matimre gwenge mag Nyanza, jogo mane tulo mar siasa mar higa mag 2007, 2008 daro kendo weyo kod lal mathoth e gwenge mag Nyanza kod Imbo mar Kenya ywak ni piny owacho ojwang'ogi. Gikwayo jatend migawo mar arita Kithure Kindiki kod jagoro maduong' e migawo mar arita Raymond Omolo mondo konygi giyud chudo margi kaka jowetegi mawuok e gwenge mamoko ne oseyudo. Jojuma nigi mathoth. Higni maromo 16 osekalo nyaka tulo mar siasa mar higa mar 2007 nyaka 2008 timre e pacho kae. Tuloni ne oweyo ka jokenya mathoth ne owito ngimagi, moko ne ohinyore ka moko ne owito mwandugi. Manasseh Ouma masani odak gwenge mag Suna West e kaunti ma Migori en achiel kuom jogo mane okalo midhiero mathoth e kinde tuloni mar siasa. Ouma ne owito moko kuom familia mare, mwandu ne duto, ka bende en bende koro dong' ken muofu nikech tuloni. Sebedo kadak matek ahinya kaka tija norumo, nalalo mamawa, nalalo nyamera maluwa, malalo gi nyithinda adek. Tulo noyude e gwenge mag Kikuyu e kaunti ma Kiambu, kama bende wiye pok owil kod midhiero mane okalo e kindeno. Noyudo wayo wang'ayo e bridge mar Wangige Kikuyu Nakuru Highway. Koro kanyo nok kalre nolorwa kanyo. Emae koro noyudo ka lwenyo otuke kind Mongiki kod police ma Kikuyu Police Post. Ne gidwane gi capture police post. Ouma mane nitiere kod tich mane otimo e kinde tulono, tije ne orumo kendo sani odak mana kokwecho. Gik mang'eny ma pod aonge go, naonge gi mattress maninde maber, naonge gi taya, naonge gi cho to cho. Elder ma iluongo ni Ben Okelo no biro mogero na chogin gi chiege. Owacho ni kata mana nyuolne ne oringe kendo sani oketo mana geno mare kowuok kuom kanisni kaachiel kod Samaria mang'won. An nanyalo ng'isi ni wedena mang'eny na gik gode liend minwa 2016 kapod an e college mar Jomong'ol. College no bende an mana manyo kenda. Ouma en achiel kuom jogo matulo mar siasa ne odaro mapod to chudo ka owuok kuom piny owacho. Tend jogo mane tulo mar siasa odaro mong'ere kaka IDPs ka otele kod Eric Oyugi mane otimo limbe ne Manasseh Ouma mar chiwo ne kony, okwayo piny owacho mondo kodewo jogo eko mane tulo odaro. Kuom mano nwayudo ka onge kama nonindo mana e suka mopedhi mokete bao ne en e yo marach moko nyal nindo piny ru. Miyo ne wakawo patik nwaloso ne kitanda mwakelone kendo wakelone mattress, wakelone unget, wabed piny mondo gino tere president budget midhi som dwe mar 9 midwoko e parliament mondo mi wach mar IDPs ni obedie mondo mi jowa mondo chul. Kuonde moko kaka pinje mag Central kucho ne gichiwo pesa, magichiwo lo, mano gede ne jogo. To Kenya en achiel. Dakwa ni sirikal onego ng'iwa kaka owete machal nikech wan dhot achiel ma en Kenya. Jogo mane tulo mar siasa ni odaro malo 12,000 mawuok e gwego mag Nyanza wacho ni nyaka sani pok giyudo chudo margi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jopiny e kar chung bura man Dhiwa e kaunti ma Homa Bay mosebedo gi tuoche ma thiedho bedo matek